TV, Mombasa. Oganda Luo kod johera mag rumba e piny mangima pod medo paro jangolo mar rumba ma en Musa Juma mane onindo higni 12 mokalo. Tarik machal kod ma kawuono higni 12 mokalo ema jangolono ne othoe kendo pod ipare kaluwore gi rang'iny mar ngolo mane ogoyo. Kaka George Bati leronwa, joma ne obedo kode machiegni puoyo kite ka bende giwacho ni sigande biro siko e piny ka. Higni 12 nyaka ne Magoro lal kode, piny pod paro wuod Luo mane waya winjo koke, ka duonde bende muomo gode kod aore gi puonj manimba. Musa Juma. Rafiki wa kweli, Fredi Afune papa. Kaluwore kod kite mar rito osiep kod were mane en go. Osiepne Mangeta ma bende ne oloso ne wer Fredi Afune, paro Musa kod chakruok mar nyakalondo mar Ramogi FM kowacho ni thumbe Musa ema ne odhi e yamo kane ichako Ramogi FM. Hii station imeanzishwa na mziki ya Musa when I think when I was testing the signal that was around the time that I had just gotten to know Musa. I think I'd known him a year or two before. And I saw the massive talent that was there. It's unfortunate he left us early, but ile kazi ametuachia. Si unasikia we run station the whole na mziki ya Musa. Kila song ni hit. Ni hit. And he was a very wise fellow even in his teachings in the music. Kiero pesa tiero jache. So after that, I'm the first guy to take Musa to Carnival. Rambungi night ya kwanza. Mise mar osiep mane ogur kod Fred Afune kind Musa Juma kod Ramogi FM ne omiyo kata e kinde mane Musa golo thumbene, wiye ne ok nyal wil kod Ramogi. Videos mag Musa Juma thothgi kinenogi, king'iyo chien kata background, in nyaka iyud bana mar Ramogi Radio, Ramogi FM, nyaka iyud. Mano nyiso tudruok malach mane nie kind Ramogi FM kod dhialo kendo tego safar mar ngolo mar Musa Juma gi jongolo mamoko bende. Koro e kinde ma kawuono wadhialo nyasi ma kawuono mar higni 12 mar Musa Juma, Ramogi Radio noketo mise motegno ne piny ngima mondo ong'e ni to wuod Luo man gi talanta malich ni en ng'a. Kata bang' thone, Ramogi FM pod medo nyayo ling'any mag sigand Musa Juma ka okalo e keto e it jopiny thumbe mane Musa ogoyo ma bende miyo chunygi pod bedo gi mor gi ilo nyaka tinendeni. Kaka rapar ma kawuono ni, wakawo odiochieng' mangima ni e yamo, thoth ngolo mag Musa Juma chiegni atamalo 80 ewi 100 ema wagoyo kaka rapar makende. Watemo ng'iso jowa ni Musa Juma ne wero ang'o, gini gi gini. Inyalo paro iye kanyo bende wero nyaka jatendo maduong' miluongo ni Fred Afune. Mano ng'isi tudruok malach mar Ramogi FM nigo gi Musa Juma gi familia mare. Achiel kuom jothum mane ong'eyo Musa Juma motelo kata mana e kinde band mar Limpopo International, Sunday Aseda, wacho ni Okach Bigi ema nomiyo Musa mijing'o mar chopo lekne kaka jathum. Kaka Musa noneno ka Okach osemak piny kamano gi thumbe, en bende nodhi adhiya mbele to gi temo kuma onyalo gocho compositions mare no. Koyudo in talented, in sharp maber kaka onyalore, alikuwa anakupenda zaidi. Mnarekebishana na hata yeye pia alikuwa ni mtu pia anapenda kujifunza. Ataona anakuambia bwana hii kitu so ni ina sound aje, ukiwa na idea so nisaidie. Aseda koni puonj mar rito tich mane oyudo kuom Musa pod konye nyaka gie sani. I learned not to sherekea and perform at the same time from Musa. Nitie circumstance moro samoro ng'ato dwaro dhi perform kaka sani, lakini maybe osedonjo kamoro osechamo gimoro monyalo ketho formula gi kaila kamano noonge gago. Ka en gi tich konego ochopo saa 8 by saa 6 osechako prepared, osechopo en kanyo. Kaluwore kod kit ngolo manogoyo, jogo manobudhe kaachiel kod mago mawinjo thumbene bende pod pare. Musa Juma ne go thum ma iluongo ni Luo Rumba. Ne en thum moro ma kata kichike iti tiwinjo ka ibedo relieved, chunyi kwe mos. Noriwo joluo pamoja to nogo thum ma kata in ka niwinjo ne puonjo ji, ne puonjo jende to ne puonjo jomadongo, noriwo rika te. Joma go thum sani onego luw Musa Juma nikech Musa Juma nok ohero pesa. Nohero puonj, nogo thum man gi puonj gi luor. Tulipoteza Musa Juma, Tukapoteza Omondi Tony. George Bati, Ramogi TV.